E kinde ma jodak ma Siaya medo penjo kama gavana margi James Orengo nitie, jalup gavana ma Siaya William Oduol koni omanyo yore mag chako timo tijene kaka jalup gavana ma Siaya nyalo bedo ni nyaka ne Senate duoke apisi gavana Orengo pok omiye tich moro amora. Oduol penjo gimomiyo spika ma Siaya kod jagoro mar kaunti matayo chenro e kindeni ma oyangore ni gavana onge machiegni. Walter Nyambaga nobedo kode piny kendo ma e sigana molosono. Ling mare kamaniang medo nyolo penjo neto en kama nade to otimang'o to marango pokoloso penjogo bende olwar ne jalup gavana ma Siaya William Oduol Denge kama entiere otimang'o to marango onge apisi. Bang' Ramogi TV icho William Oduol Nairobi, Oduol ni kod dwoko mane? An podo katamra tich. Ja Siaya ong'eyo na ng'ama nyalo konyogi kendo nyalo kelo lokruok madier en Oduol Denge. Kech cabinet meeting mondo bedie en ni gavana okonvene, to ka gavana onge to en deputy governor ema onego bed ni yango bet mar cabinet. Koro ka gavana onge to deputy governor onge, cabinet ni to koro ng'ano ma handle cabinet ni. Wapenjo Oduol gimomiyo onge apisi kendo okotine jopiny kata odoko ni osara to modo. An kawuok Siaya nyaka ne Senate duoka pokorwaka maber. Mandalo moko ne oketna mana vijana magoge gi dongo dongo morito ofisa makiyiena mondo adonj. Mandalo moko adonjo mana kod OCPD, police ma Siaya kod OCS. Onge mar gavana osekelo penjo mathoth monywando koda ka kopo ni jalupne ne ogweyo tawe yora panda kose okono tich. An ng'eno yiera gi japiny. Awinjo ka ji mang'eny wacho nan mondo agwe tawo. To gwe tawo no mano ng'at manyap moluoro lweny. To an asendhuno denda ba awinjo nok lit. Kendo pi wang'a chwer ne kech adwa ni mondo atin japiny nikech an achandra, an wuod joringi. Ka gwe tawo to jomibadhe dhi kak Siaya kendo gidhi hinyo ja Siaya kabisa. Oduol okoni obiro mana gweyo tawo ka Orengo bende ogweyo tawo. An ok ogwela, an oyiera kod jopiny manyinga kod nying Orengo ne ni ballot paper, pichana kod pich Orengo ne ni ballot paper. Ayie mana gwe tawo ka wadhi e dala kod James Bob Agri Orengo. Oduol kata kamano koni oseloso kod seneta ma Siaya Oburu Oginga kendo odhi chako manyo tudruok e kinde kod gavana Orengo mondo odogi apisi mar tich. Nyocha romo kod seneta marwa ma Siaya, Daktari Oburu Dinga. Michael ne wago mbaka goburu maber ma wawacho weche mege Siaya. An gi geno ni Daktari Oburu kod Senate Committee ma Devolution kod Intergovernmental Relations dhi kelo kwe e kinda kod gavana Orengo mondo watin jopiny. Korka spika mar od bura ma Siaya, George Okonde, okoni Orengo ni kare kendo ni oko mar Kenya, omiyo ng'ato kik tem keto siasa kata par ni fuok moro nitiere apisi mar gavana. Moko penjo kuma gavana nitiere, to wachno nwasewacho chien kar kacha ni gavana ma Siaya nosenyiso jotelo ma Siaya, sirkal ma Siaya mar assembly kod sirkal ma mare ni owuok odhi oko matin e weche ne mameke ma kizungu luongo ni binafsi, weche mameke wuon modhi timo. To kata kamano pod otayo sirkande kaka dwarore. Bedo ni onge ofis no komiyo ji ratiro mar fuong'o wach. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Kawang'iyo motenre kod weche mag somo, jatend migawo mar